of the cameras. Mtinga mawacho ni an Walter Onyango ka abondo onge kaka inyalo twagi Ruto kapok ogolo joma ne omaki kendo pok ogolo ministers mano duoko e tich. Baba bende nyocho rikni kodhi Ruto kong'iyo mana kom mar AU. Taparo ni onego ong'i Kenya maloyo Afrika. Ntiere gik moko mimiyo jatend piny gimomiyo asomo wach mar Walter Onyango ni en ni imiye chike ni mondo mi wago mbaka nyaka itim machielo 2 3 4. Mano be kaka igo mbaka jo kama. Trevor, kaka jolony weche mag telo. Context ma wantiere ni bro chuno mondo oket chuno go kata demands kaluwore gi gima wacho ni loss of trust. Problem manitiere en ni nikech demands gi tichiwo gi josiasa kaka kuro baba. To nikech Walter wache kaka jabondo mong'eyo ni en ja Kenya ma bende is expecting better e serikal, emomiyo jatelo mar piny dwaro ni mondo uwinji ni to jo Kenya wachango. To nikech wabe wang'eyo ni kata sama waloso ni joge winju. Jogi ntiere kaka gin gi mechanism mar winjo radio te, gi TV te, ng'ama wachango, owache e context machalo nadi. Owachne jatelo mar piny ni actions, timbe mokaw seche machalo kama, ok bi konye e sero jo Kenya mondo twag kode e yo makare. To ng'e ni sama gigi timre ni obende o lose his presidential term. Kech kan ja 2.5 years to 1 gi 5 years Jose nyaka wacho ni Ruto must go. Samoro ng'e ni the more mo push godo gigi okwang'eyo kaka GenZ bende pangre. Okwang'e ni at the back of their seat ang'ono momiyo ok gidwa ni mondo gitwak ki jatelo. To the more momedo timo gik ma hinyo GenZ kendo hinyo nyaka jo Kenya mamoko bende, ong'e ni samoro his days nyalo bedo ga numbered kama intiere no. To nikech ok onyal ng'eyo stability mar piny moripo bedni ene motimo as guaranteed by the constitution. Omiyo Walter wacha dier ni demands moko nyaka keti, to nikech trust ma kaka serikal timo gik moko kaluwore gi dwaro mar piny pok waneno ka nitiere that positive goodwill. Goodwill no chako godo maber kabisa. Kano wacho ni okay, wacho ni mondo agol chik mar omenda ni asegole, wacho ni mondo riemb jotich gi aseriembo gi. To ng'e ni nitiere gimomiyo jo GenZ gi jo Kenya no wacho ni riemb jogi. There are deep seated issues ma jogi ong'eyo kendo kata ni ng'e ni kiny kapo ni omiya lep mar devolution ka tipa apaka gisegolo data kuma nintiere ka bisebedo go gik bisechamo ka dhi kanye pesa di man go de bank kaso bedo na onge gi pesa mora giketo gik moko ma ok inyal fight over. Omiyo ji ong'e ni accountability mar japiny bende is being strengthened. To mano gimoripo bed ni buogo jatelo mar piny. To ng'e kama entie ni jok ma oloso godo gi kendo mobieo kendo ma despise gi gin jok ma have the ability to bedo gi rais margi. The 8.2 million plus, including jogo madhi kaw kura seche ma walose ni. Jogi oromo golo president e telo 2027 magitere dala magi hakikisha ni kata mana MCA masugoi kacha opobedo. To mano luwore gi kaka o engage gi ji. Ae to bang'e kaka jogi bene dhi protect kura margi. Nikech wase realize ni kura lal mana in between go kura gi kwano kura. Omiyo ka okoling kendo mondo winj kaka jo GenZ gi jo Kenya loso, to Ma is going to be on his own disadvantage. To nikech bende nitiere demands miketo gin demands manyalo timre. Gonyo jok mose market Trevor. What is the big deal? Of course, constitution manoto ken tij rais, but nikech through gimilongo ni National Security Council. Ma katiba mar waunde konwa article I think is in 140. Ma part of the members of the National Defense Council in the Inspector General of Police. Jatelo mar piny nikech ene chairman mar National Security Council, Advisory Council, nyalo kwayo IG mar police ni ng'ata mose mark within this period mane mandamano chakre gi seche ma walose ni dhi mondo release gi. Dhi mondo iwegi. Anno ka makamu ka nigi